machiegni nyakoromogi weche manyien mag kage kacha nyinga Simfros Okinda. Dickson Ndiema achich mitudo kod wang'o jang'wech Rebecca Cheptegei momiyo wito ngimane juma mokalo owito ngimane otieno manyoro. Ndiema wachore ne omonjo Cheptegei kendo olo kuome mauta mar petrol kendo tiayo kibrit kuome gimane omiyo wang' e atamalo mar 80. Ndiema wachore no yudo hinyruok mag mach e atamalo 30 kendo wito ngimane koyudo thieth e osiptal moro e boma ma Eldoret. Obila ma Trans Nzoia odinone achije adek eka itudogi kod nek mar ji e gweng' ma moko Iwet. Mae timore e kinde ma obila ma okwach kich tudruok kod apisas mamoko yudo ringre miyo moro mane wiki ka jatend okwach kich ma kaunti no Paul Songo kwedo wach ni ringre mathoth ikanyo ka giwacho ni giyudo mana achielno. Niko poa. So alipatikana kwa lami amelala kando. This week tu yenyewe hii amelala kwa lami kando, amenyang'anywa simu yote, mikono yote iko nje, pikipiki yake imeenda. Na hiyo kitu tuna connect na hao majamaa tu bado. We've also seen in social media there's a lot of misinformation circulating that there are a lot of bodies, but as a few witness by yourself, we have been able to exhume only one body. And so far we have cleared. We are not expecting any more body from that shallow. Chano mag wuoth kod ohala e chiro ma Magena e kar chung'od bura ma boma choge Borabu e kaunti ma Kisii obedo kod ng'ikruok kochakore okinyi kalore kod nek mar ja ohala moro e gweng'no. Ja ohala no ne joma undu omonjo tieno ma piny orugodo kawuono kendo weye kod hinyruok ma bang'e ne okelo tho mare thuolo mane yudo thieth. Jodak ne obago ng'anyo kendo moko mach e apaya mawuok Kisii kadhi Kilgoris ka gidwaro duoko ewi rochruok arita e gweng'no. Jopiny mane ni kod chwang' bende ne onego achich achiel kane pok giwang'o ute achije mamoko ariyo. Obila kata kamano osingo matimo nonro kendo yanga diere ewi nek mar jawala no. Cha kusangaza ni kwamba hii si jambo moja ambalo limefanyika hapa. Hii ni siku ya 3 baada ya hii kitendo ya kwanza yenye ilifanyika. Mtu mmoja alikatwa kidole. Ni juzi tu hii wiki jana. Sasa leo hapa wamekuja wameua kijana wetu, rafiki wetu ambaye ni chef. Cha kushangaza ni kwamba tuko na OCS Magena, tuko na maaskari. Does that mean hawako equipped kutuletea security hapa? Magena is a station but is not equipped as a station. Station ya Magena ipewe gari ndio OCS na maaskari wake waweza kupeana usalama unaohitajika. Leo hii tunataka DC akuja hapa. Mko tayari? Tunataka DC kutoka Kenya akuja hapa address hii mambo. Mambo ya OCS, mambo ya watu hao wengine hatutaki. Tunataka DC kwa sababu hatuwezi uliwa tukiangalia na macho. Naomba tushirikiane kwa masuala haya ya usalama. Na tunataka tuwashukuru kwa sababu wakati Kamsa ilipigwa, nini kama wananchi mlijitokeza kusaidia ambaye alikuwa amedhulumiwa. Si kweli? Nataka mnichagulie viongozi kama 10 hapa. Tuende tukae pale kwa chief, tuandike report kwa sababu kazi ya serikali inafanywa kupitia nini? Kupitia report na mikutano, si ndio? Ile report ya OCS na maskari itafikia nani? Our County Security Committee leo. Mohe jotije mag lwedo 100 mane oriembie tich e kaunti ma Homa Bay okwayo sirkand kaunti no mondo yie olure gi chik mar doho kendo chulgi pesagi. Pesa maromo $39.7 mane owinjore bed ni ichulogi kalure ne oriembie tich e tok chik. Jotijego mane otiyo e kinde telo mokalo e kaunti no ne oriembi e tich e higa mar 2017 kendo ne gidhi magimako bura e doho mar jotich e boma ma Kisumu ka gipingo kit kaka ne oriembgi e tich. Kendo bang' winjo burano, jong'ad buche Justice Matthews Ndumanderi ne ogolo chik mondo sirkand kaunti ma Homa Bay ochulgi omendano. Giywak ni sani gikali ngima matek nyaka ne riembgi e tich e tok chik kendo gisebedo ka gibandho chudo margi kuom higni duto to dwaro margi gore mane Lwanda ka gikwayo gavana mar kaunti no Gladys mondo winje ywakgi. Chunga apoya
kane gi site gimiluongo ni highway bill manyaka kawuono ok en adieri nikech tok kane wasea wan gi ji 1,764 ma county government osendiko tokwa. Koro ok wan convinced ni negiriembowa ni high bill. Ma ating'e lweta ni mae judgment mane koto golo ni noriembowa ataro mar chik, kendo kuom mano kot nowacho ni mondo uchulwa pesawa ma duto te gin $1,722,722. Sani higni 5 kapok wayudo kaka wanyalo chiemo, kaka wanyalo konyore gi nyithindo. Wachandre pile pile kwa biro Homa Bay ka mondo wang'i kaka pesa wanyalo donjo mondo wapuonj go nyithindo. Waonge kaka pesa nyalo donjo kaka wachiem. Sani wachandre achanda wagoma na mal ne jok matiyo sani. Wawang'o mana maka watero mana yien e chiro mondo koko wachiem. Koro wakwayo gimuolo ne mondo mi waae stress ma wan go sani kod nyithindo mwabedo go e dhoudi kod tuoche ma bende negowa. Mama yie mondo mi ichulwa. Nikech bende okawa thuolo malach ka wawuotho ka wadhi Kisumu ka wabiro Homa Bay mondo mi wayud yo manade minyalo chulwa go. To koro tamore. Mikunyo mula mar Amlight Resources Limited kwano lal manengone dirom shillings million 30 bang' monj machielo ma otime kambino manira riede county ma Siaya. Kweth ji moko ma ichechnino oor mondo tim maundu no ne omonjo kar kambino kar saa 7 mar otieno kendo ne gimonjo chukdar marito kanyo kapok gitwegi kendo ketho mwandu. Ne giketho tingni ma itiyogo e kar dag mula no, tingni mag kunyo manengogi ok tin ne $16.5 mano e monj mar 6 ma otimne kambino e thuolo kochakore dwe mar 1 higani. Okil mar kambino Danstan Mario Kuongo monjno mano timore jumbe 2 toka monj machielo ne otim kanyo. Akatoka akikuja hivi. Kufika hapa nikamwona kama anarudi mbio. Mara hiyo naona mtu mwingine pale akisimama. Anakuja anasimama. After 10 minutes ndio hao wajamaa wakaingia. Tukawaona. Nikatoka mbio nikaenda nyuma ya ile machine. Yeye pia akakuja na this side akaingia hapo na hiyo panga yake. Nikatoka kufika hapa naona jamaa mwingine akisimama hapo pia napa. Sasa niliamua tu nikakuja nikajump kwa huyo akaanguka chini, mimi pia nikaanguka huko. Nilikuwa nawaona tu cause walikuwa wanatoka huko na hizi mavibui wanabeba wawili vibui mbili wanakuja, wengine wakapanda hii juu ya tingatinga wanamwaga hiyo petroli, wengine wanamwaga chini, wamemwaga kila pahali. Kumaliza tumeshtoka tu kama moto inawaka. Mbona ananitumia watu kunimaliza? That's the question. Sina deni yake. Sijakula chochote chake. Nang'ang'ana na maisha yangu to provide for my family and to support the community. I have instructions. 1, to sue the OCS and his officers by name, not by their position that they hold. And we shall be seeking they compensate my client all the amount that has been spoiled. Obila tesendo bila machava kali e county ma Vihiga odino ne chich moro mano joki gi jowetene moko ariyo ka oting'o njaga manengone romo shillings million 3.6 nyamburko moro kido mar Subaru ka giwuogo Busia kendo ne gichomo Nakuru. Komanda mar obila ma county ma Vihiga Peter Katam wacho ni obila nondhiyo nyamburko no e alwora Malusui e apaya ma Kakamega kochomo Kisumu. Kata kamano ji mamoko ariyogo to ne oringo molal bang' neno obila ka jago no to ne ondhi kapok oringo. Katam wacho ni achijno osenyisogi matut kotenore gi chenro maggi kendo gisechako timo apedha mar manyo ji ariyo mane oringo olalgo. Osingo ni giseketo kenge makare mag kedo gi ohandidhi mamero ji e kaunti ma Vihiga. Na wakati walisimamisha gari lenyewe alikuweza kusimama, ikabidi wafukuze mpaka wakati ambapo vile walikuwa wamekaribia, basi occupants wa hiyo gari wakashuka na wakaiacha kwa barabara.
kando ya barabara. But uzuri ni kwamba one of the suspects ambaye alikuwa ndani ya hiyo gari alipatikana na akawekwa mbaroni. Wakati gari angaliwa ndani, ikaonekana kuna gunia kadhaa, actually gunia 5 za bangi, ambayo ukifanya street value ni ya milioni 3 na nusu ama 3.6 million. Hapo ndipo tukalete gari hapa Chavakali Police Station na tumemhoji yule key suspect ambaye ametupatia information ambaye ni very important kuhusika na hii kesi ya leo. Ile kitu tunataka kusema ni kwamba hii bangi ilitoka nje ya kaunti hii, na tunataka wananchi wajue ya kwamba vita dhidi ya madawa za kulevya tumeimarisha kabisa, na hawataweza kufaulu kuleta hizo bangi zao katika area hii. Mario Prabich mauke counties mopogore pacho ka Obagoro moe county ma Kisii tiegruok mar piny owacho etiyo gi lony manyasani. Chenro no mar Ajira Digital Platform ibage mbalariany ma Kisii kokelo kanyakla jopuonjre madwaro timo tije mbui mar kedo kod onge mar tije mindiko mokwako jende ma pacho ka. Apisas mag chenro no medo jiwo jopuonjre mane otieko somo mondo oriwre kod chenro no mar jiwo ngimagi. You don't plan anything new. And once you show them, they'll be able to be OC. That one I will not accept. So today we are in Kisii National Polytechnic. We have a team of 60 online workers who are from various constituencies within South Rift, all the way from Oldamaravine, Njoro, Nakuru, Baringo, and Kisii, Nyamira. So we are happy to be here today. So the benefits and objectives of this particular activity is for us to be able to celebrate success. We are celebrating online workers who have been taken through training and mentorship. I'd also like to thank the government for introducing such an initiative to students. It's been helpful for us, and I'd also like to encourage others to join and participate in this program. It's free. And I will encourage every other youth out there. The future is working online. Move on into the online space, even due to the unemployment that is ongoing. Pautu kene jangwech mita 400 Zablon Ekwam kod Boniface Mweresa maringo ng'weye mag mita 100 gin moko kuom jong'wech mane yudo loch e tuke mopogore mag Bingwa Fest tielo ma aluora ma Nyanza mane obagi kaunti ma Kisumu giko odira mokalo. Dalsila Cherono noyudo loch e ng'weye mag mita 5,000 ka Gloria Chepchumba ne yudo loch e ng'weye mag mita 800 e kidieny mar Wakeini. Tukegi ne okelo kanyakla jotugo 800 kane ginyuando tuke adhula, tuke agoko kara rugby kachiel gi tuke okapu e kind tuke moko. This is my very first experience playing Bingwa Fest. It's been a very good experience, and all in all I can only say thank you to God, to the event organizers. Imekuwa a very successful event. Congratulations to all winners. We had the winners for football taking home 1 million shillings, the first runners up taking home 500,000 shillings, and number 3 going home with 250,000. And same thing for rugby, winners 1 million shillings, 500,000 shillings for number 2, and 250,000 for third place. Team Harambee Stars ni kod geno mar idho thuolo mokwongo e Group J kapo ni giyudo loch kawuono ka gitugo kod Namibia tuke manyo tiko mag AFCON 2025. Mana kaka Kenya, Namibia biro rwako Harambee Stars e lap mar Orlando e boma ma Johannesburg, piny Afrika ma milambo, nikech gionge kod pap manie rang'iny mar FIFA. Lang kocha Firat ne owuok amodhi nono gi nono kane girakore kod Zimbabwe e tugo mokwongo mar group ni mane otuge piny Mali bamba ma Uganda juma mokalo. Ka Namibia ne olo kod Cameroon gol 1-0 chieng' Ngeso.
Nyakromogi sapar gi dakika 14 kelo giko mar weche manyien mag kagi kacha gi thuolo ni neno kanyo ka DJ Rasvik oseikore gi wendo matekore ng'eny ne jogo ma ohero thumbe mag reggae ma en thuolo waru e chenro mar ngomo wake. Kamano kuom budho kode chenro ni nyinga Simfruz Okinda.